Mano sigana ma oiknwa kanyo kod Judith Omondi. Koro wan gi jo ohala Nyakoromo gi Jwang' mane okalo e wach machalo kamano kata masira mar mach mane nitiere kacha e chiro no mano Matoi odiochieng' manyoro. Mana kaka asekoni kacha an ka kod Okoth Ong'ayo ja ohala e chiro Matoi kaachiel koda ka Pamela Ogola. Pamela Ogola ang' achak kodi kendo ang' ilernwa in kaka ja ohala masira ni okeloni lal machalo nade? Erokamano Cleo. An kachako wuoyo, ohala nini luonga nang'o? Mano ohala ma mach mane owang'o. Oh, mach mane owang'o toi omiya lal maduong' mokalo. Nikech an awuon an gi kibanda adek ma maga, then akawo kibanda achiel. Koro kibanda adek gi kibanda achiel an gi M-Pesa, M-Pesa ni an gi lain ariyo moting'o pesa e iye. Koro na abedo gi buok maduong' nikech bells kende ne an gi bells 10 mane nie stock makete. E M-Pesa ka ne an gi bells ariyo. Duto te kago kwan gin pesa ma ok anyal kata wacho. En gima en midhiero malich ma kawacho to awinjo ka an gi mirima mokalo. Ok anyal wacho ni en pesa ma tan pesa marom kama. To kawacho gini, wach mar liel mar mach mar toi an noyuda ka an dala. Ma kanogona simu, simu nogona gimoro saa 8 motieno. Nabuok, nabedo gi buok ahinya mokalo. Kanawinjo simu koywak to kamako simu to inyisa ni toi osewang'. Takwayo gi mana ni jokama, konya uru nikech an mabor an dala. Duyie mondo ukonya mondo udhi e M-Pesa kanyo mondo ugolna pesa nikech kaluwore gi nyathi ma nyako ma an go mamara gi jatich ma an go, ne giluor ting'o pesa ma pesa duto te ne giweyo e M-Pesa kanyo. Awang'o pesa maduong' to kaachiel kod bel. Koro an akwayo mana ni ka jokony nitie manyalo konyowa mondo mi waduog wabed e toi to giyie giwenwa toi mondo wabed e ohala mar toi no. Nikech toi oting'o ji mang'eny. Oting'o jok manigi business gi to oting'o gi jok moko mwandiko mantiere ma be yudo mana chiemo koluwore kod toi. Koro kwayona en ni wakwayo sirikal maduong' ma en Ruto oyie mondo omiwa yweyo maber. Omiwa wabed gi yot moro e chunywa kaka jatelo. Koyie to kony chunywa. Erokamano ahinya. Ng'eni okelo buok mopogore opogore to koro ka kori Okoth